Kendo Nyakaramogi Ajwang'. Paro mopogore nyiedhore kowuok kuom jopiny ewi twak ma jatend piny William Ruto ogolo odiochieng' ma kawuono ewi okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo ahinya tok wito oko paro mar chik omenda ma higani. Thoth jopiny yango ni ok gibi yiere kod gima sirikal olandogo ka giseyo jatend piny kuom wuondo jopiny gi singo ma ok chop kare. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Twak mar jatend piny ewi duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo ahinya to tok wito oko paro mar chik omenda ma higani okelo liet e dier jopiny. Thoth gilieko ni sirikal ok dhi keto gigo mowacho e tim. Jopiny wacho ni jatend piny siko wuondogi gino mamiyo gi koro gionge kode gigeno ewi singo mosiko ogolo. Ruto alitudanganya mara ya kwanza akiomba kura akisema hii kura ni ya mama mboga, hii kura ni ya watu wa chini. Sasa Ruto yeye hata atuoni. Owacho maber. To ana wuon kata owacho maber. Ta wacho ni mago miwuondo godo japiny ka gik diere kanyo to gik moko biro dok mana kargi. Land rent. Bado tuna insist land rent toa kabisa. Kwa sasa hatuoni kama mapendeleo ambayo yalituleta barabarani siku hiyo kwamba ameweza kuyajibu. Etwak mare jatend piny osingo ni sirikal dhi siro anyuola rowere mane owito ngimagi kod mane ohinyore kinde ng'anyo. Jopiny kata kamano okwedo wachno ka gikoni ere kaka Ruto koro dwa siro jogo mane oluongo ni jomaundu makata nonro manyiso kwan duto mag joma ne obila onego kinde ng'anyo oonge godo. Jogi kwan margi kwanza gionge go. Gimiyowa kwan mopogore. Jok mano hinyore ng'anyo ng'eny zaidi. Koro okwadhi bedo gi ler kuom kony midhi gol kuom jogi. Hata sponsaje watu alikuwa nasema ni guns. Gipenjo ni kopo ni sirikal chuogo aput mar nono gope mibadhi mabende giyango ni tuo mathiro dongruok mar piny Kenya to dakolose. Machielo monka winjo ka kero wuoye wach mar corruption. Nekech pesa nitie Kenya ka to pesa mar mibadhi tuchgo ma pesa dhiye okaneno kodino. Gidwaro ni sama ichwalo paro mar ng'ado budget maromo milion 177 kod kao gowi madhi bugo fuok manitie budgetno. Rowere owinjore bende oriw pachgi e budget makamano. Yeye kwanza Gen Z wa kwanza kwa hiyo meeting ya budget kama naanza fresh. To enang'o ma jopiny wacho ewi golo oko lemo mar jolup jatend migepe duoko piny kwan josum paro mar sirikal gi atamalo 50 golo budget mar apis mar minod jatend piny, minod jalup jatend piny kaachiel kod jotend migepe. Na nimeona vile ameondoa ile pesa ilikuwa inatengwa kwa bibi yake, kwa mdogo wake, na nikaona ni vizuri ndio basi kulingana na malilio ya hawa watu wadogo tuone kama hiyo mambo ya uchumi kukaa juu kwa kupunguza hiyo pesa, tuone kama maisha itakaa sawa. To ere kaka inyalo golo budget to office to pod iweyo kanyo. Office ni odwa tiyo nang'o without a budget. The only thing my president nyalo wacho en niya, kogolo budget mar jogi te to ogol nyaka office ni oko. Jopiny okoni sirikal mondo chak kod chungo wuodhe mag jatend piny William Ruto kapok ochung mag apisas mag sirikal mamoko. Gikoni onge tiende chungo nyiepo mag nyamburko manyien mag sirikal. Wachno owitoko mondo sirikal ochiw rit makare ne nyamburko mantie. Ka jotije sirikal mochopo higni 60 mabiro dhi e rutaya gikwayo mondo gidhi rutaya chuth kik chak gwelgi kendo e board kaka osebed ka itimo. Idapunguza weche mag dhi oko. To ino wuone mi bukori kawo ndege ma yawo pinye ma oko mibigo ka minyiswa ni tiyo mag 20 million kende. Ng'ama ni pinye grassroots okange gimiluongo ni 2 million. Ok ni ka ng'ato dhi retire to pod ochako game ni working experience. Nyithindo gi gin gibuyudo working experience kuwe kotamo gi anyake board members. E kindeno jopiny yango luoro ewi romo mar jatend piny kod rowere mag Gen Z ka gilieko ni mano nyalo keto ngima rowerego kuma rach. Bende gitielo
mar mondo mi jatend piny owuok e loch kar loso thole maonge olemo ka moko kuom gi to buono mar biro weyo ma ok ogone ombulu e yiero mabiro e 2027 ponono obiro chung' kendo mar laro kom jatend piny Kenya. Sani dwani mondo rom gi Gen Z ok nyal rom go mana ji midwani mondo gibed identify go mondo bike kwanyo gi kachiel. Ok ane jothurwa. Maredo mogi chiew nyisuru Ruto gino osebage. Owere juma ustelo. Ruto onego ban piende ne odhi dala. To be kaber. To joma nie bunge te onego bed dissolve. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakwara Muge Jwangi report mar Millicent Adhiambo emachopo gode giko mar weche manyien mag ang'ich welo. We asom moko kuom ote ma pod umedo chwalonwa kapok wawuok gi sani. Baba